Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula wacho ni jopiny onego bed kod riwruok mondo piny owacho oyud thuolo mar chwalo dongruok ne oganda. Wetangula mane nie nyasi mar choko omenda ne kanisa e gwenge ma Sikohe, kaunti ma Kakamega, omedo ni Kenya ni kod chandruoge manyaka mi peke lwasi mar riwruok kod kwe. Jalup gavana ma Kakamega Ayub Savula mane ni kod Wetangula e nyasino oseo palo mane ogol kod jagoro ma duond bura ma UDA Cleophas Malala madwaro ni duond buche mamoko e bwo Kenya Kwanza owuoko mondo giriwre kod UDA. Savula wacho ni Kenya en piny man kod demokrasia ma duond buche mathoth kendo jopiny onego mi thuolo mar yiero duond bura ma gidwaro. Alafu tunashinda changamoto za elimu, chakula bei na vitu nyingi. Yale tunaomba wa Kenya is to sit and think together. Disruptions will not help. Changamoto iliyoko ni kusaidia mkulima. Hata juzi hao wabunge wetu wameniambia huyu mzee ameingia Mumias, ameanza kuonekana kama anaweza kufanya kazi. Ile kitu anataka is the support of the government. Na hiyo message imepelekea rais. Tuungane sisi wote irrespective of our party affiliations, tuongee kwa sauti moja, and that is the only way we are going to be respected in the Republic of Kenya. Katiba inasema Kenya shall be a multi-party state. Hii maneno uongee tuvuje vyama, wewe Masika Wetangula. Wewe ukienda kunegotiate na William Samoei Ruto before 2022 general election, kama Ruto hajakuwa rais, ulienda kama nani?